machiegni Beli. Erokamano ahinya Joyce, an gi nyingan Beli Orondo, atimo ohala mar timo branding, t-shirt, printing, banners, gi gik makamago. Koro penjo mipenja ka nuonago kendo. Bende rowere nitiere kod paro mano mar donjo e ohala e yo makare gi sani. Gi sani anyawacho ni ohala e gima rowere paro timo sani, nikech kaka ing'eyo wayudo ni tije onge, tije andika mang'eny sani onge. Koro gima rowere sani paro en ni be nitie gima nya timo kopo ni ok ondika, to ohala e duoko ni kare ng'ato nya timo ohala. Koro iyudo ka thoth gi sani endi kapok giyudo pesa mar timo ohala, ineno gi online gitemo timo gige online e TikTok, ibo yudo rowere mang'eny temo loso pesa through online. Jomoko be chako timo ohala matindo tindo kaka uso wuoche, uso lewni, moko biyudo kodonje makeup, gitemo tiyo gi skills magin go mondo mi giyud go pesa. E kaka nene gi sani. Machiegni to akina